Kanyo mochope giko mag weche manyien midhiambo makawuono kamano kuom bedo kodwa. Report moro owuok Homa Bay. Jo Homa Bay ywak ni gionge pi. To kineno kaka japicha mago ka picha Homa Bay County iluongo ni James Latano. Ogo picha to tok jok mawuoyo en nam lolwe. Batti. Ang'o matimre Homa Bay? Ageni Jamigori. Batti Jamigori. Choma choma Homa Bay ter. Lydia. Okadwa donjo kuom Lydia direct. Lydia ang'o matimre Homa Bay? Ineno gi wang' en report. Ineno gi wang' kata obedo nitie ng'ikruok gi mashin mano los gi pesa modhuro. Apani mokelo tabu. Bedo gi ng'ikruok matin. Wabro lose wan gi sirikal matiyo. Odi manyo pesa mar loso masin. Beche ne rach ng'ene pesa no ya kuma bor koro pod wapango. Jomani sabit bro wacho ang'o ya. Gin kata gama wanene tok jok mawuoyo gi. Ang'o me joma bedo pek e wach mar. Joma bedo pek. E wach mani nyiewo masin. Masin mar nyiewo ka pi kuwuok ka nam ka dhi. Pi ma kata chwana chu dundu to chope nam ta kudha machogo. Gori nitie. Yeri Seven tina mun gi pinya. Ana wudu yoma. Pi omakre mana gi lopa. Wan wakwayuage nikech wan gi masinde. Wan gi masin ma gine ma gole gi. Wacha bro dugo timo ne Homa Bay ka ko bole no gi wang' ka mwadhe chomo. Lydia wacho ni in front here. Weche dhi bedo maber ne jo. Wan gi ben suda. Wan wanya gi ben suda wadhi muoke. Gima chako mako dhoga ni kare Batti ing'e dhok adi mopogore gi Kiswahili gi Kisungu gi dholuo masani chuligo nikech ing'e ni chon imiyowa disk. Ing'e dhok adi mopogore gi Kiswahili, Kisungu gi dholuo? Ikwana adek. Ang'e dhok mar ang'wen iluongo ni dhochi. Kata dhochi ang'e. Dhochi gi dhochi. Donge wapenja dhok ma. Agolo dhochi e question. Dhochi ni gimare nyapogre. Koro dhok mane mi dhochi cha gi chichi nyalo pogore. Dhochi cha gi chichi nyalo pogore. Anotie. Mane ngin luonga tie na anotie. Koro ng'e dhok moro ming'e. Mano kiny. An gi yote mowuok ka ma is important kabisa nyakora Ramogi japecha iyo tulia. No ka gi Justus Okumu kod Mikachi luongo ni Pastor Elizabeth gine gwenge mag Homa Bay kocha gi Gerald Ochieng kod Colin Cyrus giwacho ni sani koro gilemo mondo mi piny Kenya med bedo gi kwe mobedo bang' ka joland duoko mar ombulu kata bed ni nitiere bura ma pod nitiere do gin gilemo ni piny Kenya bed gi kwe kod achiel mar oganda ma kaka osebedo e kinde ni mosekalo. Mano oti maduong' ahinya japicha James Opondo ma nok anyal weyo mok anyiso oganda ni lemo nitie madhi mbele. Samuel Oyugi wacho ni eno ya Oyugis kata kamano odwa no dhi odag Kiambu to puonje dho kuyo ochul kuoro mama inotimo mondo en bendo ng'e dho Kiambu koseng'eyo dho jogot to dwa dhi manyo kom mar MC. An ang'eyo dho Kikuyu masani kata kotera Inoro tanyalo wacho man tim nyaka PTC. Negorevotia. Nikirevotia Inoro TV jetago James Opondo. Koro nyakwang'e gigi kwaseng'e gi mang'eny kama ka koro ineno ukabila kene gigi bro. Lalo mano kare. Baba Twins maro Onjinyo to wacho ni en ber ka bura machalo kama mano motere Supreme oyal kod okinde moya oko mar Kenya. Ka bendo wacho ni onge kod adier gi Supreme Court ma pacho ka. Conex Minifilio poya inyo wacho ni MCA milongo ni Maina Wudo Kuyo no mano MCA margi gine mane gigone ombulu. Nyiso ni gitemo keto thuolo bedo malach ne ng'ata teknini gi ranyisi makare mar dongo oganda ma idake Pochgi Park. Mano en ranyisi ne achiel kachiel jo Kenya chako yawo wang'gi kendo gichako gombulu ka ok gideo kit chwech kata mana kabila ma ng'ato yae. Osiepo ma iluongo ni Awete ne DH captain. Ng'ene DH captain ne gin jok mar Oboche kama oting'o Kevin ma Nyakwardani. Onyiso neno ayo makare ka entiere dala mar Uyoma. Mano DH captain. Top ne nega top.
kapok top moro dhi onegi sani yena mondo walore nikech ang'e nitie top mariti kwa Ramogi erokamano kuom kete mana ka Ramogi TV are chakruok nyaka giko en gi chuny monyosore kata gi chuny mojiwore wago erokamano re kaka ikete Batti gi chuny mobolore wago erokamano kuom jiwowa kendo bedo kodwa orote ni studio kae kinde ka kinde wago erokamano. Oponi ok watimo moro meneno ka ok watimo ni kawuono odiechieng' ma kiny nitie kendo kaka Ramogi TV wamedo singo mar kinde duto dewo gik midwaro kod wachi wuon ka wan bende wakelo ni weche manyien motenore kod ngima ni gik matimore alwora mari. Ka ok kamano yiena mondo walore gi kanyinga en George Batti kuom thuolo ni duto te Eloko marwa obedo Elizabeth Otieno. Eloti mokonyo waloso weche gi Nyankura Mga Juang kotel ne kanyo gi Ken Mga gi Jay Bonyo kachiel gi Lindsay Simani studio ka wagoniro kamano. Be gotieno makare nyinga Lydia Okelo. Wach gi paka ne jo Kenya duto jo Homa Bay jo Kajulo duto kamoro ma untiere. Be kodo tino makare nyinga en James Pondo.